wang'e odiero to chunye oturie. Koro kaka chon ne onge nyar ng'ato ma dalagi mabiro ka ng'ato kapok oter dhiang'. Jodongo mabeyo mane nigi chuny maliw kendo maler ning'iyo kaka nyathini inyalo miye dhiang' kosekelo ripot titero ni thurgi nyako. Koro ne miyo onyalo bedo kod ode kaka jowadgi mamoko nikech chon nengo mar nyombo ne tek. Ee, dier higni go mine mang'eny kata nyiri mang'eny ni kine ineno nyono dalo dhiang' 25. Dhiang' 25. Dhiang' 25. Mawuotho gi tiendgi. Mawuotho gi tiendgi. Koro ngima ne tek omiyo joma ne odong' kiye to koro noromo neno nyi ji moko nonyombo koti nikech joma ne nyalo kawo migawo mondo oresgi mondo gin be gikwane ka ji ka gin gi mine marito chunygi ne ok ne onge. Koro mano be ne rito nyathi kich mamiyo nyathi kich bedo gi geno kuomi kendo bedo kodi gi chuny makwe kong'e ni kare kata ka wuonwa onge to an gi babawa mowadgi wan godo ka. Omiyo koro akendo. Koro miyo akendo. To owadgi Achieng' kane en nyako mano osepidhe maber odgi mane okete cha. Koro ong'eyo ni ma e min gi. Kane ogik kata kinde mag dhi ne tedo, odne mane inyuome. Odne mane inyuome. Mano na adieri mane timore kuom jaluo machon. To kane ogik ikende, ma koro jothurgi biro, wuon gi ne chung' matek ka idwa ng'iye motegno kaachiel kod wende. To koro kosegik nodhi tedo mogonye maber modhi. Odgi kanyo be ma ka chieng' moro oduoge pacha ka nyiri machon niduogo gagoro ka nyiri obaluwo bang' nyako. To odgi ne mane oduogo odonje nikech mane odgi mane odonge ma koro ong'eyo ni od min gi. Koro nyathi ma kama nonyalo duogo limbe ko nyathi ma migogo. Joluo machon ne nigi hera. Nyathi ma kama wuon gi ne nyalo kawo thuolo masewe maber kodok ma ok odok gi lwete nono ma ang' odhi yudo ayany thurgi ni an koro abiro to aduogo nono kama kata gima akete mbele onge. Ninyalo makne gweno, ninyalo ng'iewne chiemo, ninyalo miye cham ma kodhi kucho to en ng'ama oyaro matedo ateda mang' jopacho chiem mawach ni kare ma nya dala. Ma ne miyo chuny nyathi kich ma nyako ma migogo bedo gi kwe kendo kata koduogo to ong'e ni odhi dalagi adieri kumotede bende koro ok nene ka kich to nene kaka nyako man gi jodalagi. Mano ne timore. Koro ma yo maniritogo nyithind kiye. To konyako, jaduong' bende ne nyalo bedo kod mondo mondo jaduong'ni bende ka nyathi obiro komigogo ninyalo tuombne ee ituombone. Lere tie mondo ka nikech rowere ma sani samoro iyudo ni kata matie mondo ni ok ong'e ni mondo en ang'o. Lerne gin to mondo to en ang'o? Oh, Rabala mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Kata ne kaka joluo ne jodoho machon. Ka jaduong' oluongo ni ma mondona, mondo ni joluo nomiyo luor, mine bende nomiye luor. Onge miyo mane nyalo wuok kadhi e mondo jaduong' ni en be odhi ogare. Ma ne gir jaduong' manoritogo dalane. Ka o, nyathi moro ma kich nitie kata mane onyombo to kich to nyalo bedo ni lwete pok obedo motegno kanye monyalo golo e konyruok ni nyathi ma kamano mondo jochiem gi chiege. To ka nyathi ma migogo obiro kanyo be jaduong' golo e konyruok nang'o ne nyathi ma migogo mondo odog ka chunye okwe. Omiyo mondo ne en mwandu mane wuok kuom cham moa e puodho to bedo e jaduong' e dier higni ma joluo bedo kod dere. Koro kawuono to mondo odok e ogunia. Kawuono mondo odok e Ogunia ogunia. koro e mondo. Ogunia koro e mondo ma kise Ng'ato okawo chambe to oketo mana ogunia to odhi okete kona moro. odhi okete kona moro E ot. to chik bende oketi. Koro onge ng'ama mulo ng'ama odwa miyo moneno orome konyo ka jaduong' ma wuon dala ma koro iluongo ni yadh otiep winy gore kuome ema ogolone otugone gunia. Koro iwacho ni jaduong' ne bedo gi mondo mare mondo mi ka nya, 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 nyathi ma nyako ma nyathi kich e dalane ka obiro. Obiro Ehe. to onyalo yudo gima okowego cham ma kang' odhi to ok ni koko odok sumo mogo kuom mine wadgi me kor gweng' dipenjo donge ia dalau koro miyo jaduong' sewe ma kodhi to ng'ama oyaro ayara ma en moke en go odhi narego to otedo ateda. Atieno Anyango donj e dero kanyo. Donj e dero kanyo. E, godheru tuom tuom cham. Eh. Idhi godo milambo kuma kuma itede. Kata ne inyalo kono Atieno bi ane ka. Oh, chung' ane ka, ng'ane iluongo nyathi moro matin, kata ma nyako wadgi kata wuoyi. Donj ane e dero ka, nyakwara kata nyathina. Tuom ane cham kanyo odheche ariyo kata adek. Oh, nyameru ni kawuono wuodhe oti, odok. Bas, kitieko gol, to bas imiye. Moro idine chuth, korka ae imiye. Inyalo tuome kata kaka kawuono, to kiny Atieno dhi kiny. Koro kiny Atieno ng'wano mana gundi otwe maber, en mana e yo odhi. Mae kaka jodongo ne dak chon. Koro miyo nyithind kich Nirito gi yorego. To kata kochi wuoyi mane makich cha, to na jaduong' ofwenyo ni ah, chi wuoda gi wuoda cha nonindo kech. Jaduong' duogo e mondo ne kata ka en kaka koro piny sani kwa luonge ni gona chon to ne en dero. Kon ah to chi nyathina ni dipo ka nyathina ni ochako dong' nono to en nyathi makich to en ma koro e owadwa maneno. Oh chi nyathina ang' ibi ane. Ka ang' obiro kon eh kwara ni ohera. Ikoni ah ng'ane ere donj ane e dero ka tuo mane cham kanyo atonga ariyo. Kata ka en oduma kata ka en bel. Chi nyathina dhi gi gini dhi idin mondo ang' ichiem gi nyithindo. Mae kaka jodongo ne timo ne nyithind kiye e dier higni ma joluo ne pod guro piny kendo ne giloso weche mag hera mag oganda. Mae gima ne timore. Mano e gima ne timore. Mae gima ne timore. We wadonje koro tielo mar ariyo. O, wadonjo e tielo mar ariyo ma en mond liete. Mondo liete. Chi liel en ng'ama nade? Owadga chieng', chi liel en ng'ama o sigande darieya. Achiel, chi liel en ng'ama chuore otho modong' kende sikit. Sikite ni li maonge chuore. Koro dhako ma chuore otho iluongo ni chi liel. Koro dhako ma chuore otho moywago chuore koro chi liel. En chi liel. Ee. Koro chon joluo ne ketogi kane giywak to ne girwako lep chuogi. Mano nyiso ni en e chola. Koro koseywago chuore kaka ochalono, to gikone koro ywak biro rumo. Lep chuorgi mane girwako norwako sati chuore koso nyaka long chuore? Nonyalo rwako sati kata kod chuore. Ee, mago noyiene. Long to ok orwako. Long to ne ok githor rwako, to ne girwako koti kata sati, kendo ne gidhigo nyaka chiro. Chi liel ni gimomiyo ne gitimo ma e dier higni machon ma jaluo ne guro piny, kane gidhi e chiro, to hera ne nitie kone ng'ato ni chi liel, to en ng'ama idewo. Koro miyo ji ne nyalo miye gimoro ka ng'ama odewe ni ah, chi liel odhi okonyrego. Nikech joluo nong'eyo ni chi liel en ng'ama odong' nono ma koro konyruok ne tek. Koro chi liel kane dhako osedong' kama, nonyalo dong' dhako wadga chieng' ma pod thin. To bende nonyalo bedo dhako maduong' ma joge osebedo ka gima nie diere. Ee, to bende nonyalo bedo dhako maduong' ma joge bende koro odongo. To giduto te niluongo ni chi liel, chi liel. Koro kachako o Rabala chi liel kane odong' matin ma joluo noneno ni nyako ni to pod tin, moro janyodo achiel, moro pok no otemo gimiluongo ni nyuol. Jodongo gi deye madongo ne bedo piny tiwacho ni to nyang'ane ni wadwa timo nang'o mondo obed chi dalawa ka ndalo duto chuore ti koro osetho weye kuomwa ka. Jodongo ne wuoyo gi deye to ning'iyo ng'ama nyalo dak kode, manyalo rite. To kane ong'i ng'ama nyalo rite kamano, to ne ng'ano ji siro. To en bende iwuoyo kode ni mae ng'ama waneno ni, wan e jodala ka wa joma dongo, mae ng'ama dang' idag go. Mano ne timore. Kendo jodongo ne nyalo siro mano, mae bang'e ka koro gik samoromo, to chi liel nyalo nwang'o chuore, ma chuore chwe dak kode. To owadga chieng', mano bende ne ok obedo giko. Joluo nomiyo mond liete nying. Nying mokwongo chi liel niluongo ni kongo oseke kata oseke kong'o. Nang'o? Gima miyo niluongo ni oseke kong'o, en koro oonge chuore, koro chi pacho, en koro nyalo yiero yuore mohero emokele e ode. Gima ne miyo ma giluongo ni kongo oseke, ng'at modak go momiye nyalo tamo wang'e. To kotamo wang'e, chi liel ne oket lasima ni nyaka osik ma gi ng'atno. Ni inyalo kete thuolo mondo chak koro kech osebedo mokorore, koro onyalo neno yuore malong'o manyalo kowo ngimane. To ji be onono to siro ni ah ng'ano to ka dang' iponie ma dang' iwil go ng'ane to ber. Mar ariyo, chi liel nidendo ni mund bat. Mula en gima ber ma ka wang' oneno, eh to ang'o mamil kani? Nikech mula en gima mil. Chi liel mil kata e mudho, ji te nene. Ji te nene. Nikech en e wang' ji. Joma dwa dak kode. Joma be ober negi madwa dak kode bende nene. Koro emomiyo nodende ni mund bat. Kata kinene to ng'e malong'o ni in be ineno mana mula. To ng'ama chielo be neno mula. To chuny ng'ato nyalo tur e mula. Koro no mund bat kata ka in kode, ok ibed ni in koro iyiedhori mana ni koro wach moro amora kata ng'ato ok ding'iri e lake kode ni ginyierogo. Nikech mula ber, ng'ato be nyalo kone wabuonjie kode. Mano ne nying chi liel. Mar adek, chi liel iluongo ni achiedh mos kowa. Ang'o mamiyo ni Achiedh mos kowa. Achiedh mos kowa. Gimomiyo iluongo ni achiedh mos kowa, in ikowe akowa to nitie kama kigikie to kowe tami odong' ne ng'ama chielo. Matiende ok ne inyal mana rie thochi ni aa an to chi liel ni ma mara madwa dak adak kode nyaka giko. Ok ne nyal wuok kamano. Owadga chieng' gimomiyo ne ok wuok kamano, momiyo nibedo jakopo. Momiyo chi liel koro iluongo ni achiedh mos kowa. Ochiedho mos. Ochiedho mos tikowe. In bende ikowe akowa to kamoro idhi chiwe ka kede me paw ng'wech ne ng'ama chielo. Nang'o? Gik sama koro chi liel oka kama in ma in kanyo. Weche osieko kaluwore gi, gi chike mane joluo oguro ma in koro ok inyal. Ok inyal. Koro nyaka ia. Koro nyaka ia. Nyaka ikaw kede mi ng'ama chielo moromo go. Ma emomiyo ne omiyo nying ni achiedh mos kowa. Koro in be mikoponi nyaka ing'e ni kopo to kogik kama koro ok inyal ng'ado kode aora to koro iweye ne ng'ama chielo ma kobade ng'ado kode aora. Emomiyo nodende ni achiedh mos kowa. Ei. Aya. Idwa dak kode nang'o? O kwase kaka nidak gi chi liel. Chi liel Wakwongo achak koni gi midhiero mage kale. Kapok wachako kaka idak kode. ka waduogo e midhiero mane mond liete kale. Ere midhiero mane mond liete kadhe? Koso gin ne weche gi weya weya? Nitie midhiero mane gikale. Chi liel ne nyalo dong' ka chuoro owe ka lwetgi pod ni nono. Konyruok kuome tek nyowuoyo ma ok onyal konyore maber. Nyithindo bende oweyego. Koro kaka ochiemo, kaka odwa dak, samoro tek. Tek. Mhm. To koro en kende oonge jakony ma koro nyalo sire nikech iwacho ni mon ng'awo. Koro miyo joluo ne neno ni ka koro odong' chi liel, koro ng'awo moloyo kaka nonego obed mang'awo. Omiyo nonyalo bedo maonge chiemo, bende nonyalo koso kata kaka doyud puodho moro e sama owinjore ma ji be koro dwa puro. Nikech joluo ngimagi nodak e pur chon. Ma gima chi liel ne nyalo kale. To chi liel ne nyalo dong' to bende onyalo kale midhiero mar ng'ama odong' godo ma en e lwete kaka kwargi moro kata mabathe kata masie kata yuore nikech ji ne ok long'o te. E onyalo nyalo dong' gi yuore to yuore ni iluongo ni ng'at motimo ang'owa ng'at ma gala gala. Ng'ama gala gala en ng'ama weche ne ok ochomo yo. Ma dholuo luongo ni ok owinj wach to wechene be ruogore to be ok puonje. Timbege be achamba choche. Timbene bende cha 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 kata chamba choche. Koro ma ne miyo chi liel nyalo bedo gi tabu nikech en gi yuoro mochomo kumoro nono ma kata ka koro odhi ni mondo oket piny mondo owuogo kaka yuore ma koro nodong' e lo chuore ochomo kode kumoro nono. Koro ma ne bedo midhiero kuom chi liel. To moro yuore moro be noneno be machiel ma ei pacho ka ma bende long'o along'a manyalo chiko ite mawinj ywakne. To yuore ni samoro mondo onwang' nafas konye tek nikech ng'at cha machamba choche cha e wuon ang'o e wuon tik wach machiegni kode moloyo. Kaluwore gi chogo mar dala. Kaluwore gi chogo mar dala. Koro ma bende chi liel nyalo bedo to bende koro thung' athung'a. To chi liel matin bende nyalo kalo e midhiero. Nodong' chi liel pod otin. To moro ibukruok ni jali ema nyaka dag kodi. To jali bende. Jodongo oketo kom piny. Jodongo oketo kom piny. O nyauyoma. Ng'ani ema nyaka dag kodi. Owino ni ema dag kodi. Ema nyaka idag go. To sama iketo komni, to kare nyakoni, to chunye ok dwar ng'ama ikete no odag go ni. Nitie yuore mo machielo mane oneno. Ma chunye geto. Ma chunye geto. Ma ema miyo kane nyako odong' nyako mapod matin, mapok oolo reme e dala joka ng'ato. To Rabala ne jodongo bedo piny to wacho niya, yawuoyi matindo nyaka odong' e dieru matin ma ok rit godo chik kimila moro niluongo ni buru. Koro nyakoni en koro wadwaro ni mondo oyud ayuda ng'ato odag godo ma en kawuono chieng' buru mitero buru, buru rumo ni i to yuore moyiero donjo e ode. Rieduru. E dala gi chuore ka koso ng'ani kawe dhi dak kode dalane koro kaka ko chiege mokendo mana maler malong'o. Ng'ani kwongo kode gi dala chuore ka. Koro ka ng'ano ero biro gole ka kaka yuore ma koro dhi dak kode nikech ne pod otin. Joluo noyiene koro odhi ogere. Mondo okawe odhi kode. E, koro odhi kode to mano owadgi sie ma iye ka mok ng'ama oa Tapaut. Mosieko gi kuma chielo ma ng'ato kia. Ok jakowiny. Ok jakowiny. Kendo ok japiny moro machielo ma ng'ato ok ong'eyo. Ma e gima joluo ni kata ok jamwa. Nikech nyako ni tin, pod idwa ni onyuol ji mondo obi odong e wi wuoyi mane odak kode mane otho cha. Koro mi idak kode gi ng'ama ji ong'eyo, to koro kane ji oriedo kamano, to koro nonyalo wacho ni an yuora ma ng'ane ni ema ayiego. Koro kane oyie gi yuore ma ng'ane no, to yuore no ema odak go. Koro ma bende midhiero mane gikale nikech mondo ang' oyier ng'ama owinjore, kamoro oyiere gi sura to kamoro oyiere ayiera ni tek nonene. To kaka jali biro dak kode pod otimo nade? Okia. Koro kit jalno be ok ong'e malong'o. Pok ong'e malong'o nyo pod otin. Koro ma be midhiero ema ang' kele bed ang'o? Achiedh mos kowa cha. Eh, koro ni in kono oyieri Bedo kodi kama to in be koro oduogo oweyi ni eh kara ng'ani kite rach mana kama. Kare kite rach. Oweyi odhi ir ng'ama chielo. Mano koro osechiedho mos isekowe olwar e lwet ng'ama long'o. Eh, mae kaka mond liete ne kale midhiero. Kamano owadu gachieng'. To ere koro kaka didag gi mond liete? Koro mond Oseyudo midhiero mana gikadhe ni samoro ne ichunogi gi joter ma bende chunygi ok dwar. Kamano. Samoro bende ng'at momiye niendi ok en ng'at modok korka kore. Kamano. E, samoro bende o, en owuon ok omiye kata thuolo mar wacho ni anto bende yuora ni ema dona adag godo. Kamano. Ochune go maka ng'ama chuni gi yath makech ni muony kata madhi. Kamano. Eh, kech to imadho amadha nikech koro jodongo wacho. Kamano. Ere kaka koro nidak gi mond liete? Koro kwase mond liete Yo kaka maber mondo onego bed ni idak godo kodgi. Koro kaka nidak gi mond liete owadga chieng' e yo makare. Chi liel kane osedieri mibedo kode ni ichuore. Namba achiel ni idwaro ni idhi kanyo king'eyo ni idhi rito kowadu. Mano wach mane nyaka idhi king'eyo. Kowadu ni kane idhi rite ni idhi time ang'o manyiso ni irite. Koro wadga chieng' jodongo Luo machon ne gibedo joma jopith to ne gibedo joma jopur. To purno ema ne samoro bende kelo pesa. To pith bende ne kelo pesa. Koro joluo machon kit longgi mane miyo gidak gi mond liete e yo mowinjore. Ne kijaduong' mapuro malong'o, nyaka ine ni chi owadu bende seche midwaro iloso puothe ma dalani ne mondi kata ne chiegi in midak kode en be nyaka ipurne. Nyaka ipurne. Nyaka ipurne. Mar ariyo, kane ijapith, ero in gi dho pur ipurone. To kane in gi dhiang' minyiedho, moro nikech joluo machon ne jomwandu mag pith. Nyaka idimbi e dwasi moro achiel, yuori dhigo dalane, koro madho gi nyithinde. Kata kane ok inyal tero dalane, timiye thuolo, onyalo biro dalani to onyiedho, kata onyalo biro ir nyieke to miye chak sama odwaro. Ma bende nyiso rit maber mane joluo machon rito godo chi liel. Chi liel ni ne onyalo bedo ni odong' e ot marach, to in yuore idak kode. Odni ni e wiyi, in ma nyaka itim chenro kaka dhako ni yudo ot. Ok ichak iwach niya ni kia odno abolo ni kia owadgi mane odong'. Ooyo, ot odi in ema ihuole. Omiyo kihuole e ot, nyaka ihuol ka gik mowinjore itim e ot mihuole itimo. To ka ok inyal timo kendi e yo moriere, to yuore moro nitie machiegni kanyo machielo bende mutenorugo. Ikete nyathiwa, koro sani chiwa ni wan godo ka, to ot ne odong'go marach. Wagane mbaka kaka wadwa konye. Koro uporo wach kaka joka ng'ato. Ma nyiso ni joluo ne nigi hera kaka ne girito mond liete. To chi liel ni kane idong' kode, wuoth ne nyalo make kata dala gi thurgi kuma nonyuole. In kore ot. In kore ot. In kore ot. En ke chuore wuon nosetho. Chuore wuon nosetho. Koro in e ot. Ka wach ni kuro ma wach oket piny, ibiro chungo malo kendo idhi thurgi kuro kaka wendo kaachiel gi jodalau mamoko. Ka ang' idhi kuro, bed king'eyo malong'o ni joluo ne nigi hera, in e wuon siwina kar owadu. Ma weche te gikwano mana ni or obi, obiro. Ka ang' oneg gweno, to in ema tap gweno biro e mbele ni ma ok ng'ato. Koro mano be nyaka ne jaluo ng'e to kendo ne ging'eyo ni wach moro amora koro omako dhakoni, in ma inie kode. Ma kaka nidak gi mond liete e dier higni machon. Machielo, mond lietegi kaka nidak kodgi, ne ok inyal dhi dak kode kiluonge ni meru. Nikech kiluonge ni meru, to noseto remo dala ka gi ng'ama iluongo ni wuoru, tidhi e odni, ma be idak ka leng'a. Nyithindo mane ng'ama iluongo ni wuoru ne onyuolo kagi, mago mineni. Kidok ilokori wuon-gi, nyithindo gi irano te. Iketho duto. Iketho duto, koro iketho ka wuodi, gini ketho ka wuoru. Koro idhi iketho ka wuoru, to ma ne wuoru. Koro ng'ama niluongo ni meru, mosekolo remo piny, gi ng'ama iluongo ni wuoru. Jodongo ne ok yie ng'ama iluongo ni wuod mamano, kata otin oberni, ok idhiye, jodongo ne oloro mano. Nikech mano ne ok dak moriere. Ne ok dak moriere. Ne ok dak moriere. Bas, nyakwar Ramogi Ajwang', mana kaka iwinjo noendo, ne wang'iyo kaka joluo ne dak gi nyithi kiye kod mond liete. Adiera makende en ni nyithi kiye gi mond liete ne kadho e weche mang'eny. Moko kuom gigo mane mond liete kadhe ne imagi nyaka lo. Yuoche moko ne nitiere yuoche ma jowuoro, yuoche mohero migi giwegi, gima mond liete lo. Moko mopogore gi mano, nitie sand mopogore opogore. Moko be ne go, go kata mana mond liete, moko bende ne yudo ni mwandu mane chi liel odong' godo ma chuore otho owene cha, bende imaye kaendi. Magi moko kuom gik matimore e piny masani niendi, ma dha chi liel ima lowo, chi liel ima mwandune, gik machalo kamagi. Magi moko kuom gik monego bed ni wakwero e kind oganda kuonde mwadake ni nyaka wang'e kaka joluo ne dak gi mond liete mondo wadak kodgi maber, kik wamagi mwandugi, kik wasandgi, kik wamagi kata lopegi mane gin godo. Gik machalo kamano ok onego bed ni watimo e kit ngima masani mondo wadak kodgi e yo makare. Aparo ni ng'ama nigi ite owinjo kendo ng'ama nigi wang'e bende oneno. Ne wakeloni kaendi chenro mar 111. Kaka pile mane kelonu chenro niendi en an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu war Gachieng'. Watude kendo e juma manyien mabiro chako wabedo kod chenro machal gi maendi. Kok mano thothne adoga adoga rom gi nera.